Yes, once again kaka pile oyaore kata oimore. It will depend gi kama intiere. Ma Awiko Jakabunde e Wema Studio antiere gi artist kendo kaka jakelnu interview ma short mana mar yango jothum ma watiyo negi. Kok waketho time machiegni jangolo. Erokamano. Ma iluongo ni ng'awa cha? Ma iluongo ni Franco Makagalo. Franco Makagalo. Kamano. Franco Makagalo jakanye? Ma Homa Bay. Ndiwa constituency. Homa Bay kar kanye? Homa Bay kamoro ni kona Kobodo. Ing'eyo? Kona Kobodo ang'eyo. Nitie jatho moro nowero ne we are unbuggable. Mano Jeranda. Mana nyuonda wariwo go kwaro. Okay, nen gidi Joseph Ogidi masani tiere. Okay, iwacho ne nyingi en Makagalo. Dongo nyalo dhi ane mar ID wachaka dai kanyo mondo mi ng'ato ng'e ane. Yeah. Nying ma janyuol nomiya niluongo ni Frank Bruno Agalo. Koro kano gik e yor ngolo to naneno ni akaw mara tachaka kawe ng'ama nokela e piny ka. Ba miye sifano. Frank Bruno Agalo. Koro Agalo mar fadhi. Koro Agalo mar jaduong'. Koro Homa Bay. Erokamano kuom Wema Studio. My studio ma support jothumbe iluongo ni Wema Studio. Wema Studio kapok ibire, take notes, call me through 0701 32 4402. Wabedo located Donholm phase 8 karibu na hii roundabout ya Jakarana. Kisechopo kanyo to just call me mondo wa connect watim biashara maber kabisa. Thum at affordable prices. Sindio? Okay, jangolo. Sani ng'eni kore lungi jangolo donge. Kamano. Be nitiere maybe tich moro mitiyo mopogore gi wach ngolo ngech koro kapok owuoye wach thum. Ng'eni nitiere ok ni nonyuli no to thum ne mechako kene igine mokwongo isomo e skul mane. To Makagalo ogik nade gi wach skul kapok ogik wach thum mokwongo. Wach skul to thago Makagalo. Mar ni chopo kuma koro in manyake manye fee. Mano timore. Koro iyudo ka an natimo penjna mar klas 8 higa 2010. Makane beto nego natim klas 12 higa 2014. Lakini koro kuyumba mar koso fee nomiyo nadhi adeko gigni 2 na kamanyo pesa. Koro nadhi atimo penjna 2016 mawane first lot mag Matiang'i. Kamano. Koro ata asomo skunde mang'eny nikech manyo idhi kati riembi to kisefwenyo ni ok inyal chulo chak idhi kumachielo. To be ngolo ni ema ne konya nikech nawer ni skul natungo wende ma ji dhi godo e piem gi. Koro ne miya nafas nikech ne mipira be nadiemo lakini nayudo ka thum koro ok aswet. To ayudo ka ji mosa gi pesa. To ing'eni mipira kuchocho to kaka ibede pap choko yiene ng'ata mar biro ni dwa mosi gi pesa. Pira ko yiene. Mana ka ngisewuok mano ko in ke kamoro kendi maybe kata kama ubede e rumbi no ng'ato nyalo yiene. To namba mana goyo be nok nyai yie shine ma jomo kang dich koda oko. Biro chiko ma ji lero ni ne oge ku. Ne gitere namba 10 ni abed gi Messi. Dong kata Messi dong nyota. Nenore. Ait na ok oyie bedo kaka Messi. Ayo Messi gi bor. Koro iyudo ka secondary na kuma koro ng'ere ni na time iluongo ni Joshua Jode Ndere Mix. Secondary. Nen school ma anyakono ni we are the pioneers mage nikech seche mane wadhi join mokwongo nayudo ka koko oyomba giga chiel. Chake higa 2009 tana ajoin higa 2010. To Makagalo wang'i chalo jasiasa dipo ni weche mag siasa gi bilonye koso akane ni chalo na ng'ato moro ma maybe osebedo familia gi weche mag siasa. Koro ing'eni tok secondary na kendo nachaka biro Nairobi kapok ateri siasa. In fact nawuok kana nadhi Nairobi. Kaka na desolo dala nikech kora kone chuo manyo to onge pesa matera dala be asethagora magombo ting'o tol ma yura moro ma afcast mar mzungu makora akaw soch chwore
modugo keta piny to konane ka koro wan dalawa idhi gi ndege to wathagore thage dalau ka to pok naringo wadu to ne igni wadu noweyo nyathi ka chogo koka bedo to chogo sani ni e sekondari to pok aringo. In podi kijana matin in gi hopes mar loso kata oversea bro dhe koro nawinje moko man anyuola nobedo ok anyuola koro odwa kech anyuola ting'e ni mor kiran ge seche ma gi akale anyuola to ber negi kendo gimiye nying mang'eny ing'e nyathi kich kuma kale tipenjo ng'e ni kabe sufuria moro olal e rak kanye chwe mani dhi ketoni koro iyudo ka na adesolo ne abiro di school nabiro mayudo admission Nairobi Aviation natimo mass communication koro kizungu mkuti odhi odonje ni ok anyal chulo fee chuno ni nyaka many ot be dwaro kanyo mane apoka rodhno gi nafas bedo toilet cleaner Kayole Junction hotel mo ni Red Square Villas pimna antie nyaka gi recommendation letter ni tija ne ler naluoko maber toilet cleaner akasani kata kidhi kanyo dhi penjo kong'ie file tide yudo nyinga kanyero Frank Brunagalo kaka ne steward makanyo Nyasaye duong' Nyasaye miyo ji ngima koro toke kanyo Ochila Yako omin mara maduong' ne bodyguard ne and at the same time ne iluongo ni Chief Abiola at the same time notiyo ne Ojode be the late Joshua Ojode koro Ochilo ne en ng'ama ne nyalo biro terwa school nikech kinde moko brother na ne en ng'ama nikawo tiso e kind ji tikone ni clear to notimo maber modong' ni papo dong' kende en mochung' ne ng'ati je tek sana dong'ene no ka awacha adieri face chalo ng'aka gima sebedo josiasa gi mi se tudrio matin koro kane brother na nonindo actually politicians gi mano ochunge gigene Ojode gi Ochilo mano chung kaka nike koro moment mane Ochilo webedo ambassador duogo e politics kana winjo to nomora to nakoni this guy nokonyowaga kiana feel nokonyowa nikech I don't know kata ne bedo ni nitie kama nodiyo go family na lakini kichan na nyathi koro kano duoge game to kana wero thumbe na meke bongo nikech some part of my life babedo Tanganyika thumbe na chako gi yo Tanganyika kono koro nakoni nyiene kato bedo ni tek kata yo tana chung kode machieng' maniyo nadhi matimo ne Ochilo thum gi pesa na chieng' miromo ne Ochila Yako ginene boda iluongo nang'o ginene boda mar irongo gi mar ginene mar Homa Bay gi Migori kachilo opapo kanyi mane warite kando ginene akia ndege nolori ken ni Kabunde kanyi mane warite ane mana yawo ni Ochilo pap kendo nadunyora gi miel ka werne makane wa kanyo to no gombo ng'eyo ng'ama an nobedo piny chieng' machielo kendo ka koro ji oselos wach siasa ne kaka dhi mbele ma nitiere jo caravan mane remo caravan gi ne nitie kaka ne dwa maya nafas to nakono gini ano kada pesa nikech ne giwe ni adhi dwaro pesa molie ano kada pesa an ng'ani nitiere gima nosetimo e ngimawa koro aneno ni amba duok lweta eka ne giyiena koro kaka omedo dhi Ochilo nochuno mobedo koda piny to wiye kik wil ni Ochilo ni achalo nergi mama gi oa dalawa wan gi anyuola achiel wasolo kumoro achiel koro yudo ka kanwa bedo piny to nakono Ochilo ni an gima inyalo konya go jatelo band ka Nyasaye otimore nade omiyi loch imiya minya e band wan gi mini band wuok gimoro siling 480 minyalo yudo nano tok loch ok sani nikech noyudo ka chalno noda miya gimoro 70,000 ne tich matiyo koro an natiyo kode nono ma nyaka chieng' misuto bodyguard mar ng'anene bodyguard mar
chieng' mane gi nyong'o dhi endos Ochilo Migori yudo kako kae e platform to nyong'o gi donjo ni ni Ochilo ema gitimore nade ema dwarre ODM lisesni mano kalo mokonyo kalo nyaka tie ita makari se kale matek to gikone ni kanyo siasa no noae maber like generally Ochilo setiyo ne kabisa gi chuny achiel lakini ing'e jo siasa gi mageno koro mane momi angeko kar siasa kanyo nge chal ka gima aneno gina di kata anane politics ane politics kendo tayari an gi party an dala awania kiti mar MCA maka galo gonywa maka galo bana maka galo gonywa maka galo kare pimna ne about your party lungo nango iluongo ni Green Party Movement mar Honorable Neto Oyugi okay kamano in orange wani in orange a support baba ni support baba bato ki support orange mano be nyalo bedo don ka support baba to mano nyisa support orange bato ka support six piece ine gine machielo okay yo marach lakini asebede siasa maseneno gima orange otimonwa kwa locho MCA set ka koro pari ni maka galo idwa chung koso nisi chung koso ere lero kanyo ane ka chung sane makata kawuono ni kilore kologi ti wacha maka galo to sing'e ng'ayi wewi maka galo gonyo kendo amiyo nyaka ng'ama tiyo pressure nikech jomo chung ng'eny to ni an monya wuoyi wiya to sana be wigi kwil ni en be ochalo kazinda adier mwalare go kom to pok nonenore nyaka ne donje kom nikech ng'ar no biyore koro we wadonje thum kapok wadonje thum maka galo ipenja tich anan gi tich ma ondika matimo atimo artificial intelligence atiyo office miluongo ni Summersource adil gi Meta Facebook koro Facebook no seche mwami godo nafasi bros nono wan mwatemo mondo odhi nono wan mwatemo waloro ne jomoko be account hackers moko ma osiko ni bing'eyo ni biseneno promotion makamae kari gini there's a time mana kuni ni bwana change na your Facebook name to koro ni mar msanii motiyo sana and hiyo kitu imeenda tu vizuri kora ni imeenda successful to ngino seta moja tu moko kiro nje tu mondo bwana nyingi ni bwana witiyo go mondi uma adoro nyingi mwaloso go thumka tiro kwacho yawa gino tamore password na no lal o create page manyien aki ang'o kata i create page manyien samoro be yoro ka samoro nyalo chulo nyaka log in si nini osao hizi vitu lakini kwako hizi vitu zilienda successful kare gimo meyo amane momeyo kendo jathom kiromo go ma experience such problem an kaka sani an family mar Wema Records kike jawema moro safa ni dwa create account manyien mar Facebook Facebook ng'eni be chudo koro sicheme nyaka zani monetization zani usipuke koro sichako monetize video as dwe mara uchiel koro sichema idwa create page manyien we will ni Facebook pod nigi watch time hours entie gi views ng'eni de weto instead we can suffer struggle mondo wayud Facebook ngech Facebook ni aja advice gaji ni ki create Facebook make sure ni keto Gmail address ni Facebook mar ni kata ka ng'ato kwale to wanyalo duoge mayot mwamaego kata ka password ni olal to wanya yude ngech seche moko namba mani ilosego to ni seweyo ma jo Safaricom omiyo joma chielo ko ng'eno kwa bi pesta ng'acha ni yawa kawnwa code no odhi neno ni embe oda tapeligo koro en ga advisable ni ket email address ni ilink Facebook ni in case of anything wanyalo trace mwayo mobe ka beto nego giberi kata email ariyo iketa ariyo kendo chak iket backup gine email kata mana ka in gi girlfriend ket mar backup ober mar girlfriend kanyo bentie primary gi secondary wan gi primary gi secondary mano ber kabisa koro nitie puonj moyudo ka Facebook ngech an kaka producer asega yudo ga cases mar ni jathum o lose Facebook mare mang'eyo mosetimore ng'ato obedo hacked maybe nitiere difficulties kata problems moko mi face
YouTube mari e Facebook mari Makagalo nitie ka mane tich mutiyo koro ibro connect gi Makagalo ang ket namba ne piny kanyo donge koro nyiso ni Makagalo ichulo monthly ane basic salary monthly salary office wani General Motors actually office is the second large office in Kenya topped by Safaricom only Sama is a huge office kata kiwinjo thumbe na moko ibro ka timo ne nyaka commercial commercial luonga nyaka Canada office nyaka San Francisco one office oluonga nyaka en mana ni koro kaka ing'eya ni gino ok nya donjo na direct odonjo ri ng'achielo channel no bado kanyo mifwenyo ni kare ji ok edwari ji te kechigole dogi kineno donge bwana kare mako office maduong seriously thom ne terayo rawa dong koro Makagalo chamo pesa die per month tijni tija ma ondikane tija ma ondikane gima anyalo wacho ni police gi jopuonj taingo gi salary bwana chao serikali Oga serikali bwana serikali ma iko na mikono mirefu bwana ile kukushika hebu niambie estimate ne kudna ka jogo kwinji wan kendo jare in ng'eng'e ni kare government maya pesa madhi 10,000 ng'eng'e ni government digi pesa na madhi 10,000 kare be kaw kose ng'ade te odhi almost 10,000 koro jakwano to ng'e maber ni en ga pesa mane michako maji chakre 10,000 kadhi bas Makagalo wadua ne thumka ayudi makoro atimo ni interview thum likni mar thum ni na akaloga e YouTube mari taneno to kendo to kare mano ok joangla kendo gima ne keta timo thumbe mineno gi mar bongo kaluwore gi environment ma ng'ato donge bundao bontao aito an weche era ne chanda gare tin nikech nokayudo era mar mama ng'eni mama no pasi anago ogola tin odongo dhi koro an adongo ka moment mana amachua girlfriends ga mana nyiri mana bedo go nyako mana bedo go kan go e mana neno ka menwa in fact nasika dendo ni naluongo ni mama uyumo kanyo wacho nyiri mani bedo go uyumo kanyo dongi ng'eyo ni very important nyaki wuyo ber ma unajiongelelea dong ng'eyo to wang'eyo ni nyako to pok abedo go achiel nyako to asebedo go mokalo ina di kamam ai Makagalo ok ni gina di mwasewere go lakini ok wanya lakini kinya kalo 50 dong ginya dibele koro maisha na ing'eni nadongo e borders mar Kenya gi Tanzania koro Tanzania en walking distance kuomwa alafu joka jobongo koro kanye mane weche era no chuoya sana alafu machielo be ing'eni thumni ok ni nen gima na manyo thumni nitie kijana maluwo bang' babwa ne jathum podigo gige ne oigla nyaka sani iluongo ni Ayoja Gita koro en ema paro ni gire juoke ino chier kuoma to bonga asebede industry ok matin kendo iyudo ka field mar bonga ng'era and even shows ok en gima thothne amanyoga shows gin gik ma apoga email donjona e yor bongo koni but iyudo ka koro bongo nigi expectation mang'eny nikech alafu yani masa moro kata beni antie gi expectations donga pani onyalo bedo mayot nikech wan wangla ka iyudo ka maybe ka Willy Paul they perform to buro kao iluongo nango DJ mare kata gi dancers teno chak wutho dhi gi bonsane but marwa ting'eni nyake maybe nyake line up ji moko malawo mapar kata boro mano be mago timore to asetimo bongo ang'eyo bongo en thum ma change seche te kawuono ang' nende kiwene mitimo na en kinyudo ko change mfano
king'iyo thumbe ma kata Diamond wero kawuono iwacho ni ok gi make sense to use nikech gionge message to kiwinjo man gi message to ok tere kumoro sani. King'iyo artist mabongo go matimo maber gin jok mo keep changing, mara en ya mapiano, mara en ya afro, mara en ang'o. Koro iyudo ka en fusion mabe ipego je ma iluongo nang'o. Koro mage ma kana ng'iyo to koni ana jaluo yani Kiswahili to en mar joluo wala bin wala en jaluo to Kiswahili ni no kalo gi meli modhi gi wala bin wala Tanzania mosoma Tanganyika. Nitie sipna moro mane wacho ga ni jabongo gimomiyo jobongo ga it ga samoro haraka koyudo connection ni jogo wero ga pono. Giwero pono to yudo ka gik ma giwero go ke translate ni do wero kiluo koni en gibarach mok nyaga tatamuka, lakini ok bongo ok mar jo Kenya, en Kiswahili ma jo Tanganyika ma tim nigi timno. King'iyo mifano kata king'iyo thumbe Mbosso onge thumb Mbosso maler, onge thumb Diamond maler, kata mana Mario masane yene kan tiere ngama wero thumb maler en Alikiba. Koro ing'iyo gi bail ruakruok gi romo nyisi ni ok apar ka thumb ni ler. Alikiba ko biro dalo usane ni obiro propose ne nyako tinyaka we bit a little bit serious. To Diamond ko donjo tibro kone ma rubber stamp. Koro iyudo ka gipogore. Diamond duong lakini heshima mar ko kandowacha tin kuom. Koro anto kana bedo piny to nakoni gini maneno ka ba chomo makoro adhi donjo 30 ni. Okoni gatim gik ma ganjao. Nikech koro ma nyiso ni adhi chako anyalo bedo gi family anytime. To kanyal gombo ni nyathina otim gik mana timo ka. I don't lead by example leot. Okoni babu en ng'ama oriere. To naduga yudo ni ajawa. Ajawa ni kare bi nyalo timi moriere mokirwako pien dhiang'. In fact ajawa na iluongo ni modano. Modano angla. Chon no angla no donjena nikech kalore gi lewni. Ang'ama an ahero ga swag en mar nitie kuma nadhi weche tich. Koro imagine koro pien dhiang' ni ada ka pien dhiang' aketo kuma. Gakala. Ni mane ka adonja jawo. No, moment mana jawo ochako change gi mara jawo. Kanye mana chako winja jawo mana jawo mang'eyo. En this modern artist lelo. Nyiso ni chona jawo ne en jok mar jok muti donge. Ne en mar joma donge. Kijana dag rock. Kech kona no tiena lock en kijana. Kata inde mower. Nyaka sani pod ok en kijana to kata kiwinjo kata wende ne pod ok wende masani. Koro nakone actually ngeni wan ka wanyadhi kata kwero to nyaka 15 minutes. Koro nakone jaber ni tagombo sungo ne jopiny. To sunge ne jopiny tiyo kena sunge ne jomoko. Adama sunge ne onagi na gieki. To nikech sani be wan ajawa to the world. Ang'e maber ni jaber bo ibro sunge nyaka loka. Kamano. And mane koni adwaro change from whatever I've been doing to from bongo to ohangla. Which of course anti nyaka gi shows ma I reject almost a day nikech noyudo ka tayari asetimo ohangla. Koro kadwar dhi kadwar miyo ji mchanganyiko jok madongo nikech adwa ji manyien. Achalo ng'ama koro war koro. Koro jok madwaro manyien gi ineno seche ma size 8 no obedo bond again nodugo kaka size 8 reborn. Do no korucho thumbe ne ka. Lakini noweyo nokonyal timo show moro amora mag thumbe nego. Koro little mar we pesa kaka naweyo pesa safara dek nikech atimo angla. Aweyo pesa mar thumbe masebedo katimo. Little kendo nitie jok ma wuoye ma nitie nyaka jok mokaw ng'a wiye rach. Nikech aweyo kuma asegere foundation monego bed ni koro awira to dhi mbele. Ni adhi e gima koka chako ni foundation. But an mang'eyo gima manyo. Kamano. Koro mane momiyo ane ohangla kendo bedo ohangla fall. Koro nyisa ni thumi wero e jaber ni koro iwacho ni dwa sunge na una gidonge. Lakini mondo mi koro at least ohangla ngene at least dhi malong kidogo donge. Mondo ji oelewa. Nyako ni en pod en girlfriend miru manyien koso en jaudi. Nyako ni
Ngich baka galo ibedo addicted Sachi. Abedo addicted. Ngamo nyombo bedo addicted adieri. Ingeni ngama era chande mabedo addicted ma pod. Ibedo addicted gi era, alafu kuri ka wach gima bedo addicted. Okanya bedo na sika kawa yako. Wakao gina ketka. Mago to bedo ga kendo kata in ga ing'eyo maber ne nitie seche ma jony gi dhi menyo tikone ni bi bed kata ndalo 2 adek kaito kok idogi. Koro biro mar ndalo 2 adek to nitie. Lakini kawatua ni adhi dala gi nyako koro amua nakoni poda miyo Nyasaye poda kaw wach na kete lwet ruoth nikech anyalo rokni to Nyasaye ne nigi mipango machielo. Koro wach ni Maka Galo is not single and maybe searching. It's not single but searching. Not single but searching. Yeah. Hey, Maka Galo nitie chiro. For the first time ngejo mase in interview ka wacho ni bwana an ge dhako to an ge nyathi. Ineno ka samoro madam moro neno ka koro ka wi ma koro mayom ni mande samni. Ni ineno ka nyako moro ka ni oneno interview ni ko neno kar wach mari ni nasenyomuro wach ni magi nyiwa gi be gombo ni make bad gidongi. Koro nyiso ni Maka Galo an nyiwa gi manyaka mak bad gi. Kogik abro bira kone ni awiko. Ma ito koro ichung na yango. An gi nyathi onagi jaber nyaro onagi ni adani goya backup itera dala gi. Okay, Maka Galo in gi thum manyien. Yan gi thum manyien. Thum ni aneno ka iketo title mare ubedo Kiingereza. Yeah. Gino nisonos gino osedhi matut. Mi ochuni wuok Bongo mi chaki duoge Wangla. Mondo explain. Alafu kuri chaki keto title ni ubedo Kizungu. Maka Galo. Miwa secret. Kata thum ni matut. Gimomiyo wachagi title obedo Kiingereza. Kaka nakoni ni awuok komachielo kadhi komachielo. To okanyal dwaro lose jok mane an go ka. Adwa ni gi supporter. Pod abed kodgi. Koro nikech jok mane an go thoth ok gin jok mane winjo dholuo. Actually kiwinjo kata thumba mokwongo miluongo ni Nakufil onge ng'ama ng'e ni jaluo. Kiwinjo kata mana Sama Soso kinyang'e na jaluo. Kinjo Tam kinyang'e na jaluo. Kinjo Nipe Fursa onge. Kiche a lot of them atiyo gi Kiswahili mag jo Tanganyika. Koro but seche mowuoyo to accent na to bro fola na jaluo. Lakini kogi kiutunzi mar bongo antie kata jothumbe madongo mineno stars madongo gintie nyaka ma ogine wane writers mag thumbe gi ma hito koga. Mana diere. Koro addicted nying mar addicted no nakete gi Kizungu mondo jok manong'eya kaka Ybrax ngecha nyinga mar bongo ni Ybrax. Ang'o momiyo Brax? Mano kaluwore gi life makale emomiyo napenjora ang'o momiyo an. Koro jokaka ing'eni nying gi dhi yudo ko change gidhi notification bell dhi ring manegi ni ng'ama kama oketo thum Franco Maka Galo. They don't know Franco Maka Galo. But ka gineno title to gidhi yudo ka addicted. Ginyalo bedo gi hamu mar winjo ni to ang'o ma isa addicted ginyalo weni thum Kiswahili. Koro gidhi yudo nafas mar ang'o mar ng'eyo koma dhi ngech gidhi yudo ka en Ybrax kendo lokore Franco Maka Galo. And to johera na manyien to dhi yudo ka nying Franco Maka Galo gising'e ni ma jajawa. To nying mar addicted ni dibed ni ajawa gi lok ngech inda kende no bukoro timo no thum ma jo mabeyo akiani be wadhi winja dieri ngech Kiswahili leo to ng'o ben Kiswahili to kalo gin meli. Koro akiano tero ka lakini wabro struggle nikech wajo ajawa waherore. Wajo ajawa waherore. Koro wabro struggle winjo message ne gi Fina. Mar Fina to wange wanya winjo mayot. Mar inde makoro chando ngech nyieno dhomo Kiswahili. Mateni thumno nyiso ni ishuku ni maybe Kiswahili gi nyalo bedo ni Fina momiyo Germany. Ing'eni machakoro bongo. An categorize bongo. Ngech Fina ing'eni Tanzania iluongo another name of Tanzania en bongo. To thumno ka mar Fina
to mano is bongo artist doing bongo song. Yeah. Koro manyiso ni account mar Fina to kopa emo dhi bedo kaka bongo. Nyiso ni yie kode gimo temo no koso tiyo kapachi. Ok anyal pingo nikech gimotimo pod okelo ma development e piny ma nini world mar Ajawa karka. Pod wamedo ting'a Ajawa to level machielo. Ng'eni chon Ajawa nok nyal timo kata gi chon wan gi genge. Ok ni nyal timo gi genge. Ok gibi winjore ma kata mana kaka jagenge dawere Jua Kali dawere ya Ajawa ne onge. Lakini sani ko fusion makoro gik makoro wanyalo fuse gi adhani ni kidogo bro winjo kata mana ne Musa Jakadala watimo fusion ne kata mana gi ng'ato kaka sijui ni Chris Brown. Yeah. Koro thumbs up Janabi. Janabi big up. Okay, waduoge track mari. Makagalo thumni ano kikudo iye kendo ber kabisa. Aneno ka chien kacha ni wacho ni in kaka artist kaka samoro wacho ni podwa samoro wa categorize karka upcoming artist. Yeah. Iyudo ka nitire kaka ne wacho ni it is possible mondo mi artist mani ground ka man piny ondikne ng'ama ni malo kachacha. Koro ng'ama nosebedo ka isewacho ni take part gik machal kamago. Thum ma koro igolo sani ni thum ni ngech ata se winji share ne experience mare gi fans ni thum ni ne mendiko kendi koso ondi ng'eni ni ndiko ne ng'ato dong. Koro ma be nyalo bedo ni maybe ondi ngech an ka winjo to mito pogore ma kela ywak ido ka samora ywak gani ido ka upcoming artist nitiere kaka gintie gi talents moko mabeyo kabisa kendo lyrics magitiyogo is very strong enough ineno but ntiake ing'ado wigi winjo ntiake moko ikawo ibaro itimo na kiting'o wiyi tigo in pap inionge kumidhiye in ywak ni ing'ang'o we hauna mbele wala nyuma ina gik machal kamano. Koro share na experience mar thumni indike kendi koso indike ng'ato ngech kang'iyo akili mantie thumni gini diera thumni to penjo no okwendo nosepenja kumachielo to ajakono ji ni an upcoming e ohangla lakini ok an upcoming artist. Asebedo industry kendo industry ni gima osebedo kamea upcoming en ng'ama pod ok yud kata mana show lakini ohangla tan upcoming ngech pod akia chieng' mabiro chako yudo show mag ohangla. Koro mane kuma upcoming kale but kwa doke koro e creativity gi utunzi mar thum to anya kwacho ni ki ang'eni jomoko no ni bwana ok kisound ng'ama kokongo timo ohangla but duoko ne en ni onegi kona ni ok sound ng'ama kokongo wer an duonda oseng'iyo ga gi wer koro manyiso ni kata ne en mano ohangla no bora naseyudo ki tang' na were ka ng'ama werga. Koro mane mamiyo thumba mar ohangla addicted nani ok nyal sound kaka upcoming and mano kata de bedo nikech kado ndik na tan upcoming do winjore from vocals kaka a struggle kata duonda kaka wer gi duol ma oluro microphone. Nyiso ni weri thumni ndiko kendi mi were kendi. Thumni andiko kenda. In fact ok andike kawuono ok andike nyoro. Thumni nandiko 2021. Wow. Kane ago kwan inde covid. Kana koni yudo actually 2020 covid no notera teke ito korita ki an notera no ket na gine naloso mana changa dala mana na uso nyaka fridge bwana ite uso fridge anna uso na nyuo changa na nyuo changa ma chief omolo miwinja luongo ni chief ni aluongo ni chief ni nobiro kwani ami dweche adek uso changa ko kamaki igedi nyisi no nyawo ni mo de tep noko biro no ngi chieng' mano biro maka onge no me the first one no me legal business mondo me to me you set the time
okabibiro e yard e bunge ni waluonge ni bunge. Bunge ni okabibire. Takone ni tijini gi chunya chiel, tilos pesa, tidhi gedi. Wach mani dak kowadu ka okado. Chief aina okanya bede gwenge te inde on en assistant chief. Kawuono tikor ing'e ni en chief sie. Okay. Koro mane momiyo kichiko itie jok maluonge thomna luongo ji matin, but gin jok mose play major role e life na. Keche yudo chief mani pinyo mo kamaki tem. Koro penjo machielo, ngech thumni iwacho ni en gima ne isebedo ka indiko way back. Inyalo support artist imondo ndik thum koso okrami wiye. Ere higher percentage mi recommend? Jathumu nego beni ndiko wer koso nego beni ni chunga para ni wacho ni an gigi amaki wiya lese leko gina dhi were kata gini gir juogi. Ere kaka gini work according to you? Ng'ani thum en kipaji mabiro ne ji yo mopogore. Ng'ato kaka an kata sani mimiya beats mar bongo to abro mana kone ni sawa ketna mana string mar chorus. To nikeche adwaro gadha Kiswahili. Chuno ni abro bedo gi kalam. Tabro ndike, tabro time sano. Manyiso ni mano kat ndiko gi beats. But kandiko maonge beats, to bonge en gima ne chiwo kata nindo. Poka anindo tal awer, achiwo kawer. To kaka achiwo kawer nikech ang'eyo ber ni mane lek. En sime makawo tawere godo tabole kanya doke nindo. Koro kiny aloso iye. Koro nitiere ng'ama bro biro gi akili gi wiye to bro time kaka wiye yude. Wantie gi ji akinago gi ng'eny. Kendo wantie gi ng'achielo ma odwaro ga no perfect gigene. Obro ndiko gi wi, obro wacho gi to obro ndike piny mo chako ng'iye adier ni kaw ni gatim change moro. But change ofed nyalo chandi. Koro yudo ka nitie ng'ama bedo piny ndiko. An kod uge korko hangla pok ang'iye wero hangla ofed. And pod bro chuna ni nyaka andike matin. Koro according to your experience, jogi te beyo. Jogi te are good artist. Ma wero fed. Ma wero fed. Ineno shida mar wero fed. En ni inyalo po kibukori iweni wer kar iwero king gir ng'ato. Ofed mineno no. Kata kalam be nyalo kier. Kalam ing'eni kindi imanyo beat. Waza. Ing'eni seche ma imanyo rhythm no, idwa chako manyo ni words mane manyalo donjo gi rhythm ni ma ok kier. Lakini seche ma adonje gi ginena ba luwore gi jathum mabedo ka winjoga. Adhi po kadhi e gire moro mana winjo chon to selali wiya. Koro wiya kwanyo ni magi machielo. Nyiso jothum moko ma wero ga thumbi jika kata winjo ni thume no dwa sound ka thum ng'ato. En ng'ama ok obedo piny ndiko, en ng'ama ochung' owacho ni juogi maybe oyudo kaklu kidogo to en muocha to pache odhi yani mane kaka en. Dongo miya ng'is ni giyo koromre maka galo miwa percent. Koro gimene wacho ni ok ni wawacho kaka nitie ng'ama dhi konyo kacha. Okay. Mondo gi jothubu ng'e ka timo. Gibi ng'isenga bedo ng'am do ni na kama ng'e angla but koya chat isebedo artist ma biyo ng'e do. Okay. Kalore share the experience. Kalore gi studios maseti. Management maseromo go. En ga advisable ni kabet ndik thuma nyaka management ni be chak kale gi mindiko. Mar mondo mi iniwinje kiin lakini joka dhi winje mopogore mondo ginyise ni gimindiko ni gine ber ka wanyalo timo changes. Lakini moment man tie gi offered management dwa dhi winjo gini nango. En ng'ena asekono management antie gi thum monego watim. Seche moko en kaka bongo moko seche moko onge band onge kaka wanyalo dhi rias. An mar rias kenda gi wiya. Koro kona ng'achielo ma wakonyore gi thum cha odwa ng'e gima natimo nango ok obi ng'eyo. Koro kianto aneno ni ng'ato kaber to kaw thum ok en gima ringo mating'i bukni dwa wuok ni kawuono titime. Kaka hatua kata king'iyo thumbe ma ji osetimo kata thumbe motimo mabeyo kinono jo thumbe go bro kone ni thumni ok nandike kawuono. Thumni en gima nandiko chon to nokomake na sense. Koro kaka sa dhi kaka amedo ng'eyo
aya mi mifano gi thum genge. Nini nitie thumbo nyako moro ni Saru gi Trio. Owero Ivo Ivo. Kise winje? Maintain Ivo Ivo. Kineno about thumni, Saru notdeki almost 3 years back. Koro kone ka en gir ofed, de pod ne wi. Donge. To nok make ne sense. Emomiyo emomiyo chieng' moro achiel kano chako romo kode kuma nondike, to yudo ka ngech giri to once ni se nena chakruok ne tiseng'i kaka nodhi, to yudo ka odwa teme ane kendo. To koteme to teme gi kendo otemo dose matin. Donge kodhi godo ir management to koni gini ber, gini dwar koro mana gini wuoi machielo nikech kaluwore gi dialogue muwuoye. Donge magi amua gi manyo Trio. Thomo timo maber sana. To kado den gir ofed nodhi time ginde cha kaka ne yani kaka nosetime to yani kaka nosemanye to no winj ka donjone. Ki winjo thumbe motimo ofed thothgi ang'e gi bongo. Ibro dogo gitimo maber. Koro nyaka Diamond ne godo. Jathum ma winjo kata maneno ndiko thum bedo piny kao time gi thum ber moloyo chung tibiro chando producer. Gich producer en ng'ama wiye ng'eny, en tie gi thumbe ji mang'eny. Koro kaka for example an yudo ka an abiro wuok ni maybe aloro studio pod adhi go live bands. Ineno. Sama adhi go live band kujo jathum ukasi gi simu awiki deko gi thumba ochako yanyi owacho weche mang'eny samoro odhi nyaka social media. Ineno. Tiyudo ka thumni adier nosebire muse chandru muse miye advice mi itimo ne ko chieng' ngech noko prepare ka nobiro mathumno miye dek ma iseyiene mondo mi olosi, then obiro siko chanda ni koro release na gori oko mi kata time kaka producer maro mondo mi ichambwa thumni iwuothe thumni mondo ilosi. Koro artist onego bed ni gin jok ma ore e thum donge kibiro record before bi record thum onego bed ni at least thumi ne ndiko donge mano points mawuoko. Then kaso be producer it will depend gi producer because koro idocho sani e wangla jo thumbe ng'eny mago wangla makagalo ele change ma in go wangla kono wacho ni makagalo donjo to nitie gimodwa change ni kata departments mag yudo ka CS gi yudo ka ni samoro be imayo ng'ato tich imiyo ng'ama chielo kata ng'ande kodonjo to promise gima kama gima ng'ato ere kaka koro ngech ok tongo dhi kamilukri oketwoe in ang'o ma idwa kelo manyien channel mar Ohangla wani industry mo wan go kani mondo mi ong'ere kaka future obedo. Ohangla ni gima dwa kele manyien malich en temo ni mondo Ohangla obede ni ochalo international songs. Tiende ni an adonge e genre machielo ma manyo artist mamoko mondo tim godo tich manyien en ga achiel kuom business e iye kanyo. Ngeni all along Ohangla ni ok en ga gima thoth ni ji ne timo ga collab ni atim gi ng'ane ne atim ne onge, lakini kama koro chope ni okan ka mar compete gi Ohangla artist wetena. Anan kar ka mar ni agolo Ohangla atere kuma chielo kuma pok jogi ochope kayudo that opportunity. Ma ok anyal wacho ni I'm that hero madhi time but awacho ni an gi geno ni adhi time. Dwa chope kanyo thwang'o ere steps mido okenge mido kawo mondo mi giro chop kame wacho no mana tich matek mana committing myself fully into do kata jok mantiga gitiyo matek wacho ni jogo tiyo matek jogi tiyo matek but their dreams gin nendo ka gile nitiere ng'ama bro biro studio to leko ni an ng'ama adwa golo no ende inene e market tende ni endo timo Ohangla koko kwan adagolo enda adagolo no jakadala adagolo ni ng'ane ni maka timo kata ng'ane ne ok dhi nena an mano gima onge kuoma an mano gima onge kuoma an gima ni kuoma ni ka wanyalo yudo kaka wachoro thumni to level machielo ma thumni bed recognized worldwide. Ohangla osechako bedo recognized e Africa. Ohangla ong'ere nyaka oko mar Africa but koro iyudo ka jothumbe mokete ong'ere jogi ok ng'eny to
king'iyo hip hop jothumbe momiyo hip hop ong'ere ng'eny sana nikech kata mana king'iyo fast music in America ne gin hip hops. Koro penjo machielo magagalo wadhi chap chap. Inyalo support ni en adier ni jathum maduong' mosechopo kiwango fulani onego bed gi ng'ama ndiko ne wer, onego bed gi nitie group makonye ma en koro kolos thum kende. Nyasaye nosekonyi biro kata loso circle moro yitgo kata isebedi in industry for wacho 10 years kata 20 kata 15 donge. Binyalo wachona ni ber ka artist bedo gi jok makonye. Koro mae adaduoko gi yore ariyo. Yo mokwongo wantiere gi jawer to ok en jathum. Mana dier. Wan gi ng'ama ong'e wer ma Nyasaye omiyo duol to onge gi akili mar ndiko thum. Koro ng'ata kinane to Nyasaye komiyo nafas to manya jandiko to their downfall osebiro ga mang'eny manyalo miyo nyaka mifano kata gi jobongo. Ok aluor matonya ni kanye. Aya ng'ane ni kanye nyako maluongore ni African princess ni ng'ane iluongo ni Nandi. En go siepna kata gine ni bodhe makoro nyaka ne nyuome wabudhe kapok owuoyo. En kanye Jay Melody ema ne ndikone. Jay Melody oyudo nafas mar timo thum bedo artist maduong'. Ng'ada ndikone en kanye ochung'. Koro ka in jathum ma okawo thum kaka ohala nyaka learn from jogewa machon. Ng'i ng'ato kaka Mondi Tony, ng'i ng'ato kaka Musa Joma. Those were brothers maonge ng'ane ndikone wadgi thum. Ng'ato ndiko mare kien. Koro an to kaka makagalo kan jathum adieri na jathum to kata yudo mana fame kawuono hit ok abi ndiki nikech seche masendiki tini kao in ibiro weyo ni in wi gari no nikech seche ma wachwanyre nikech chwanyruok to bedo nyaka e ot mwachwanyre matin iposona to ni sani ing'eni nitiere jok makoni ing'eni ng'ane ne muting'o ng'ane ne malo ma ng'ano gomba gi machwanywa ng'ato yie nyaka mi gimoro kama ka wachwanyre kaka itieko e ground gi fame na no gi pesa in ringi ing'eni weya adong kanyero koni kara nena kodwa nyalo. Koro ata nyalo advice artist ni ndiko jok makonyi ber to ndik jok makonyi e idea ni kik iwe ng'ato bi nigi idea ne. Kawuono an ndiko thum kama kinyada bokora wero ni romba nikech ng'ama ndiko na en jarom ong'e ma ndiko romba kata nane ajawa kadwa koni afuse gima kama gima emokelo ma don kata ko machomo kang'eyo nikech dong inyalo fwenyo nitiere thumbe moko machon mane iyudo ka ng'ama were ni ng'ama chielo to artist be ni ng'ama chielo. Dong ineno ka for example nitiere thum mane Osogo nowero ni Betha Nyakabondo. Thum no ng'eni en thum Odero Jarangui. Okay. Mano thum Odero Jarangui mano ndiko thum. Mara kata king'iyo tibiro ko yudo ko Odero be omak kamera ka oembo wakt ni wero wino. Aya kwachako kuma boy landlord gutich nyakore Nyuguda. Dino no gik machal kama. Alafu thumbe dino kan nigi hit songs. Hit songs. Koro nyiso ni mabe inyalo recommend donge but oti mariek. Ng'ato ti mariek ineno kopo ni ng'ato mi thum imicho ka ng'ato ne nigi thum momori ket ng'ane agreement obed gi non disclosure agreement kako wine bo ichule anything mowuok kata en moa pie gine to en in for it mani kabro mi nying ni gino ne mari lakini ka abukora ni adama di amima matin to atothom to golo gima duong to kwa winjore maber bora ni wonge gi andika ba kata mi gima duong tipo pod biro duogo thaga kendo ibro yudo kiketo na nyingi nikech jok mineno ndiko ni jithum gi gin jomoko ma seche ma siro mako to injo ka onyuondi nyake mix mi onge kata ng'ane makoro kelo gine kaka ni thum makama do ng'an mandiko. Koro mane shida ineno makanye kama shida nitie nikech iyudo ka wan joluo okwa niti kaka okwa receive maber kata okwa kungu dhowa. Dineno kaka ne wach cloud chasing be nodonjo e luo ka
ibiro yudo ka nitie ng'ato moro makawe personal ineno. Ng'ato biro kawe personal kata nitie kaka ibiro yanyi ibiro timo to nyithindo moko bago ka be class chess to lakini nitie kaka itime ineno. But iyudo ka joluo nitie ka koro gik moko understand ineno. Koro se example ni koro ne amiyo kelo ng'ato dwa ndikoni. Tibiro yudo ni ng'ane biro lokore ka chieng' moro ni kembe koro yanya ni kaka nokonye gi wer mano ndikoni gik machal kamago ineno. Koro I think ni through agreement gigi duto te ok nyal bedo dongi ok nyal bedo ngiso ni I recommend mondo me artist at least oyud obed gi ngama ndiko ne obed gi wano ka recommend ko kin artist to aya to dhia kabisa dhia tim gi machielo nikech iparo ni thumbe motimo gi te thumbe ingen jo angla sani e mang'eny Kenya ka moingo artist mamoko gete to biro iparo ni jogi te thumbe gi pidho ok pidhi nitie mok pidhi nitie moko ma kata thumbe gi ng'odi gi winjo but mano konyiso ni ok ojathum koro wach mar ni ng'ato ndiko ne thum ni mondo ibed jathum no ji mang'eny timo thum to thum ok pidhi gi yo machielo ma pidho gi koro ka thum en michni to bro pidhi nitiere joma donje thum nikech stare nitie joma dwa stare kata be ni samoro ni ng'ane no aya nitiere ng'ama nigi competition an mineno ne agolo producers moa Thuruan kendo timo maber e Kenya nitiere kendo jathum moro ka matimo maber sani e Kenya marach thumbe no kigo nyaka Wasafi TV to akuoma antie kendo gi video producer manigi ginene matimo production thumba ema yani jok makono root na mathumba foundation margi nikech ne gin osiepena koro kono watim magi moro na chuno nyaka mama gi makoro chune kawuono ringane gik manosomo ka te mai gima pidhe kendo naneno ka thum motimo nogo e pambazuka gokinyi koro to nitie jok ma be natimo negi kamano to donjo kode piem koro an penje niya in seche mipiem koda to an be nang'e maber ni apuonji tang'e ni nyalo bedo mohinga kata puonji tini nyalo duoko gi asirani mar piem koda an mipiem koda ni ata onge los kata chinge cha accept kumantie to an mipiem koda ni tajathum matin jodhi madongo ng'eny ka mondo be ni piem go no kiselal penjo machielo iparo ni kata skill wach moro sani ni ngech upcoming artists yudo ka giwuok samoro daily monthly weekly ineno to nitiere adier moko ma wer akuna moko be nitie mawer mamit iparo ni kata sani oket niya mawer mamit gi koro mondo mi walimit industry jok mang'eny madonjo industry wabede agreement gi jothum man malo kaecha ni koro wendegi mamitgi ma samoro hitgo dichiel kata samoro dhi ji obiro ne oyiengo piny kidogo imelal donge nyalo bedo ni ginyalo bedo agreement gi joga ni an gi thum makama king thum makama tibiro iuso na tami pesa makama robedo agreement to ng'acha continue malo kaecha then manya kaka samoro maybe ni mai gima koro source of income mano bed nondiko ne jathum makama ineno instead of gibiro mang'eny gigolo thum ka gin gi idea maybe jogi nyalo winjore gi producers ni jathum mobiro mineno ka nitie gi talent moro maber inyalo kele to watimre nade owinjore kode agreement to thumeno akaw tatim kama tachule ipani gima kamano koketi benyalo tiyo mondo walimit industry industry mar ajawa kae kamano pok obedo ga to nyalo bedo ni koka dachaga lakini industry mar gine to nitie nini kocha nitie nini mineno ka jomineno madongo go jogo are not writers ang'e gima penji jogo writers duogo piny koma wantie kon wan mwatiyo ga tijno ero lakini nikech wan wapogore gi jo ajawa ok no wapogore sani takoro ajawa ne wapogore nikech understanding wa gi joka gini opogore koro yudo ka an nang'eyo ni an business nikech ang'eyo maber ni seche moko I'm not even good at singing tang'eyo maber ni mondo an anyalo wer sani to thumni ok dhi miya
nikech mondo ang' alos ground mokel gimoro okosta kendo instead nyieni koseyie gi gi talent mar ndikona en koro tije en nyisa ni bwana adwaro album album ni adwaro ni title chorus mar thum ka thum adwaro iwuoyo gima kama and mane gima watimo arekode tioroni godo tiwinjo tikoni mae gima adwaro kama ka in godo kiridhikago kawe ikete producer ni soye ginene kete earphone iti kaw kalatas kama ok andiko mamori change were gi thumba chande kaito thumba ni golo oko to itim backups gi mane gima neno kwa watimo wasebedo kwa watimo ka geche nitie jathum ma ok abiluongo nyinge no succeed gi gima chal kamano back nitie jathum nitie jawaka mano usone thum and thum no notimo maber kabisa winjo tiyudo ka jathum no mane uso thume ni eto pok oiti nyaka sani to pok oiti nyaka sani to kuchung' malo kata nower to duonde mit kendo nitie gi message ineno koro jok ma kamagi monego bed ni wawuok kuom koro ji akinago ati duong' en artist lakini onge kipaji onge nyota mar kong'a koro en onyalo ng'a e ground nikech ing'e ni producer kanitiere ng'ama miyo thum bedo mamit en producer to paro ni producer to be iyudo ka seche moko producer be iye nyawanga membo bed jathum tibiro yudo ka thum moproduce ne ng'ato ber moingo mare giri min miloso miwero kendo iloso to ni ng'achielo chak yombi ng'amiloso ne gire machielo chako yombigo kendo timorega dong' isewinjo ni ng'ama tedo inyalo wacho ni denye tedo jikon bang' tedo ni jikon kitieko ne iwinjo ma kiyie chiemo ne kapok ichame iwe joka dhi chame koro ema jakondo ajawacho ga ni koro mane kaka line mine ni wacho mar kijana no en kano sefwenyo ni nyota ni mar ndiko no beda in agreement gi ng'awo ndiko ne to make sure no miyo ng'ani the best oyud pesa nikech piny kar ka gimo manya en pesa in seche mangi bukori korimbi donje thum to mano ok michni ok idhi nyale wantiere gi wan gi jandiko wan gi jathum wan gi jawer wan gi jadek jawer nyalo nyiewo mondiki cha modhi oloso gima nyatimo gimoro jandiko to kata ang' wer to onge wan gi jathum ma en bo neno ni instead of ndikona giran ng'amonge gimodwaro e industry kaka ing'eyo gimidwaro bro konyi sana nikech seche ma ikia gimidwaro ema kidhi ir producer tidhi ka in nono ma gige ni bidwano timre chap idwa ni thum wuok odhi hit to king'e gimidwaro thum en long term investment kawo ga time sana mondo hit kiwinjo stretch jothumbe ma mifano pod abomiye gi jobongi mang'eyo Diamond Mbagala notim 2009 to hite Kenya 2012 sijui 2011 kadhi 12 ito in ng'a midwaro no tim ni thumbi kawuono kinyo hit ambe gidhia ngeche nitie sama idoga nitie thum moko mabe mabeyo but due to haraka mari yudo ka lose ndadho mare ngech producer owinjo ko ber to miyo advice to kitiyogo chunge sama abedo kode na chunge ni nitie advice monego bed ni samoro gini pile awacho kani era remo mar Musa Jakadala kwa chiwo example ne okawo 1 year na winjo no ka 1 year mondo mi losi to kano wuok ne to in fact kata Musa no expect nen to manyalo tere kumoro koro bire ndetunde mar Musa ni ndetunde ni no chak lose 2017 be awacho 2016 neno ndetunde makoro ne Musa no wito sani ni ochak lose 2016 ten gima ne gol moko dhi studio wanyane kwacho kigol thum ni thum no wewe ni mondi ineno mobudho kabisa wana kode mang'amo kia ni wan kode to wan kode emosembo yambi na shanga ga kido ka ng'ato wacho ni Musa kwalo thume sikia kia ang'o ineno nitie ka artist gi pango program magi Musa nigi root mar thum from background ne
Inda nigi root mar thum from background ne. Jothumbe gi eki king'iyo gi mos tidhi yudo ka jogi nitiere ancestor mane kuma giaye mane thumni nitiere. And this person ma is an artist koro ma koro jathum ma ok mindikone ma ok ma wer ma ng'ama ndiko mong'e gima dwaro. Kidwa fwenyo ng'ama ndiko thumbe nitiere key mibiro yude thumbe no ero pile. Nitiere kochaka to nitie kaka Musa wer makiseni singe ma Musa. Nitiere thumbe makiseni tiko maenda maema. Nikech okang' nobedi kaka jathum moro kada luonge ni ng'an nikech en ajawa. Nodonjo gi style ma nobuoga ni an nang'e ni en thum achiel kuom thumbe madongo gi nang'e ni en. Koro welcome fully e Ajawa industry. Sama koro idonjo e Ajawa industry kama wachna ni ere artist ma me admire. An admire artist gite. Nikech ahero jo Ajawa gite. Yeah. Jogi te onge ng'ama nya wacho ni ng'ani chance sani team collab gi a certain artist. Which one? Tiong'Ariambe. Mana ka kono jogi te. Kata sama ino wuoyo ni. Tonge timo kod gite radha. Gite to kanyal timo kodgi. Lakini okay, wach no achiel ni kata riyo kata dek. Jothumbe ma anyalo mi jothumbe ma winjo. Tanya chaka nyisi jothumbe be ma wuoyo go. An nyaka jathum maduong' ma na gine. In fact okaluo ma gini Emma. Kata seche man kodi kar kae na wuoyo kodi kar kae. Is one person ma karibu ne joka donje bande to kata kawuono pod an ga gi hamu mar donje bande ne. Yeah. To ka jothumbe ma winjo kachako koni jothumbe mo inspire e ohangla. Wantie gi Freddy Jakadongo. Thumbe mano inspire ohangla ne en ng'uono ni pole. Wantiere gi Musa Jakadala. Thumbe mano inspire ohangla ne en police case. Wantiere gi Janabi. Thumbe man inspire ohangla ng'eny lakini mawinjo ga sana en Mama Kamara. Kawuotho gi na mak lweti. Aya wantie gi Elisha Toto. Chuolore no inspire nikech indeno abedo maya. Koro iso jogi te ko mi opportunity sani to jogi te ahero. Aya kata ng'ane ni an gi kijana modongo go ni. Mayande jaodi onindo ni. Aungo. Mano ng'ama wadongo ga wendo. Maybe sani onyalo kiaya but notacha kaluwore gi story mana winjo. Nikech nitiere kijana mosiep ne be manwaga wendo. Noyudo ka ni ira ka. Ndiko na ma message e Facebook ka ne tich. Ng'e ka ne tich. Bomo chinche ni manya to ok na mako simu na ongeche ok giwen wanya kwalo data. Ok oyien wadonjo gi simbo go iye kacha. Koro ng'ato kodich korito go office line mari either onyalo chat e Facebook mondo gine. Koro ne nyine oro na mana message ka ne tich. Iluongo no Nyango Doda. Ni omera onego wadwa ne aungo wan wang'e na aungo ok aungo kaka ji duonge wang'e na aungo. Onego wadwa ne aungo jaode tuo tidwaro remo makama takoni omaremo ne mango. To kaka nyalo wuok ka tich gi sani madikona ginie taka wan plan leave ok report ta ago simu ne an gi emergency sani to wuok ka tenge gik maseyaw te. Koro gino notacha ka konene abiro wadwa ng'iane ba an kana duogo to onyisa ni jabe nyar nangi osewewa. Koro gino notacha nikech nakoni mano second person ma onindo ka is in need of blood mango. Nikech anawacho ga ni en chunye en ga ma nagombo ga konyo ji. Kata king'iyo root na dala en ga mar konyo ji be mane kaka ng'era dala. Mar konyo ayie dong nono lakini akony. Koro gigo notacha. Koro obed papati mago jothumbe ma akaw kaka jothumbe madongo amiyo gi heshima margi. Ainge gi igni lakini creativity ne ok anyal pimo gi mara. Ang'e jomoko nyawe na jishusha thamani lakini dhano ber mayie loch. Koro an jok mino nosetelo na Ajawa gi
jogi tete amiyo luor gi. Koro ineno ka nitie ka obedo challenging donge kaka koro iwacho no, iwinjo ka Papati en nyathi manyicha ka nodonjo e industry nyocha but being ni koro sani ng'ato nyalo mention kata nyalo mention nyiso ni through hard work otiyo matek koro recognize kaka ng'ama tiyo matek kata ng'anne nitie jok ma nyathi mako kanowero min nyathina ni ba ahero thumbe. In fact afollow en nga follow emani eto konyal ng'eya nikech kata king'iyo account na dinena account na mar YouTube kan mane kaka naluongore e Facebook ng'eni kata ka follow in kende ichanganyikiwa kone ma ok jadinne koro nyalo bedo ni mago, lakini bwana ng'ata matimo bidii ne Ohangla anamiyo luor nikech gima wamanyo kae ano kabiro ka mar piem gi ji tabiro mar ni wakonyre watero Ohangla kuma chielo generation mabiro oyudo ka Ohangla en place ma ji gombo bede kamano. Koro Makagalo nyiswa ni wayudi nade handles meki mondo mi jogi namba ni alafu wachnegi wach mogik. Mana kaka nawacho mokwongo thumbe na made timo sani kata addicted idhi yude YouTube na iluongo Franco Makagalo MC Agalo. Kata ko gik ni amua ni idwa support yor TikTok amua ni dwaro likes kata mana gigena mag TikTok en mana Franco Makagalo. Instagram en Franco Makagalo. Facebook Franco Makagalo. Kata view sasa dhi lokore bedo Franco Makagalo. Mar ni gisani to pok olokore. These other platforms obed nini masebedo go kaka Tubidi ma iluongo ni SoundCloud. Mago eko te gisani gi to pok gi change nikech gimiya duration. To duration mana gikongo miya no expire ka ginenre ko na chakano. Koro ano ni gina dhi change gi but moment ma change gi adhi post gi social handles ga mondo ji oyud nying go. Chiwo namba ni nitiere jok mabeyo dichi namba no yor Facebook kocha me onego beni konyo gi kocha. Okay, namba na mar simu en 07 2000 4842. Kaka no wacho machielo ni aja siasa. Koro inyalo poki gocho to komake inyalo apeni to mako kochako to neno resta no ayudo calls mang'eny meke siasa magata sani ka obedo kaka diwinjo vibrations mago jok ma notify yani onego wadonje meeting machielo. Koro the best thing kineno ka inyalo gochona to kamaki inyalo oro na message ayudo badai adhi neno either WhatsApp I'll call you back. Credit mar gocho to Safaricom tiyo keto mayot ok sida abro gocho and in fact seche magocho dhi miya yot nikech koro adhi ng'eyo ng'ama manyo. Seche ma wawundore ni idwa manya mondo amaki to kamako tidwa konya dieri ting'eni ng'ama da konyo ng'ato to manyi to kimako iye wango koni ma ok odich gi konyo. Koro nanyama kuoy mana kaka ase explain ni ane yore mang'eny siasa ji ang'eni nyalo gombo ng'e gima donje siasa pod en mana mar kaka gombo konyo dalawa ok kata odwa nikech kata ng'akone ni jok manotimo penje e area na chakre 2012 nyaka sani an gadier ni ok gichok dhano 20 mondiki jomodong' nokawo certificate okane buke tanda ibeto niang' ichwako nguru itimo mana mal to gino lit na nikech kadhi dala to jomoko miya heshima asifa gine ni nikech koro tich mondikane an ok mora to ambe gino lit na ni a struggle mondo ayud tijno to wantiere gi loche i dala monego bed ni miyowa tich. Koro mage gik mo inspire siasa ni agombo ni awuoth gi yudhe te kanyakla to kanyalo weyo thum nikech siasa nikech thum ni be pod wan nyaka gi jothum e ward manyiso ni kayudo opportunity ndiko ji ng'eny nikech an I recognize talents chieng' moro Nyasaye omako badi mayudo thumbo lipuka iwe siasa ko siasa pod dhi mbele siasa kanyawe nikech thum ni ok dhi konyo jogi te biro mi siling 200 500 1,000 ok bi konyi to kauponi opportunity ni nikech ok ji ng'eny anyalo kawo 1 2 3 kopo Nyasaye ole pua bandna wadonje ke bandka
To maga ka wadhi adhi mbele gi siasa ni ka siasa oyudore to cham tich county. An mano kende gima gombo ne ema dwaro ne wuodna. Ka debed ni dala wan gi employment no iro da onge siasa. An wach mamwa ema ne kansela an weche siasa na onge. Kony magombo na konji mang'eny moketo e siasa. Koro wanune jogi namba kicha wache ma dichiel. Nona biriyo ariyo nono ang'wen aboro ang'wen ariyo. Mano Franco Makagalo. Koro Franco Makagalo nitie gi thumbe ma nyien sani e YouTube. Ibro dhi kacha i supporte. Abro bedo ka share no link no mondo mi uchiw support. Oyieni mar comment mondo mi wa filter ane wakonja thum gi paro kama odhi marach gi kama odhi maber. Sani koro no jamani sai bongo uduoge ohangla ka mondo mi wa furahisha joluo ka wich waket kamoro achiel gi love songs gi songs ma kelo paro bedo achiel ka golo ni stress. From lawyer Wikuja Kabunde, my next short interview gi Franco Makagalo. Till next time, thank you.